Machiegni paw tuke, Kaunti ma Kisumu osingo sirne skunde mane orieny e piem mag skunde sekondar ma Nyanza. Kaotene gi jalup gavana ma Kisumu Laktar Owili, jotugo mawuok Agai kod Sigoti Girls ne okwanegi hawi maber e tuke mag nationals kopogore gi chiwo ne gige tugo mopogore opogore. Tuke mag national ma higani dhi timore Kaunti ma Kakamega, kama bende biro goye tuke mag skunde Afrika ma Ugwe. Our commitment as a county to sports. We believe that sports, just like academics, can be able to propel our boys and girls to the highest levels of their career. And we have also committed to the team to help them in their preparations as they head into camp and head into the competition, and also promise to work with them at that. Yakoromo gi kanye mabodwan mondo watiego weche manyien mag ang'ich welo